Kwa mgajwang joma nyoto nyamasicha apaya Nakuru olaro ni nyamburko manyoti masirano nyobayo banga kanye break mari ochot. Jauchiel nyoto ngimagi masirano kama otingo Jopuonjre adek kod derep nyamburko no. Lakteche osiptal Nakuru level 5 olaro ni jowuoth abich medo yudo thieth kendo inyalo golgi e thieth kama ok ariyo to ibiro timnegi yeng'o. Ikwa nyuola ma nyola lo jowetegi kata joheragi mondo mi ochop kar kano ringre Nakuru level 5 kod molo mondo mi giyang ringre wedegi. Joseph Musiko ma jahigni 26 medo yudo thieth kalure kod hinyruok manyo yudo e wang'e e masicha apaya Salga. Musiko en achiel kuom ji 11 manyo hinyore bang' nyamburko manyo giidho tuomore kod lori moro e apaya matudo Eldoret kod Nakuru. Sikujua brakes zimelose juu there is a time alipita speed kwa bumps fulani hapo hata kwa gari tukashtuka. Sasa mimi sikurealize kwamba brakes zimekatika. So nilikuja kujua tu baadaye ati shida ilikuwa ni brakes. Musiko nyo wuok Bungoma ka ochomo boma ma Naivasha kama ne oluonge mondo odadhoge ne tich mosebedo ka omanyo e kambi moro mar maua. Kwa nimebook gari kutoka Mumias ni kuja nishukie Nakuru. So kama nimeshafika Nakuru sasa ndo nichukue gari nyingine niende nayo hadi Naivasha. Caroline Nzioka ma jahigni 23 bende nyotony kod hinyruok mar wich e masirano kendo lero midhiero manyo yudogi. Iliruka bumps, then tukarushwa huku juu, then sikuwa naelewa vizuri. Kidogo kidogo watu wakaanza kupiga kelele kwa gari, then tukarealize break. Beatrice Alusa ma Jopuonjre e klas 11 manyo wuok e sikul kochomo boma maduong' ma Nairobi bende masirano nyo ng'ado wuodhe. Hiyo call ilitoka tu ushako nyumbani ikiniambia wakiniuliza Beatrice yako wapi, nikamwambia alikuwa kwa sukari anakuja Nairobi. Nini kimeendelea? Akaniambia Beatrice wamepata ajali na wako hospitali. Jochiw thieth e hospital Nakuru level 5 wacho ni jotuo ariyo rito yeng'o kama ok abich to inyalo gole hospital e kinde mabiro. One of the students has long bone fractures and will need operative management, but he's currently stable. Of the 3 adults, we are taking one for surgery and 2 of them are also fit for discharge. Anyola mosenindo medo limo kuonde kano ringre Nakuru level 5 kod hospital mamolo kagiyango ringre joheragi. Kwa mgajwang riwruok ma ok mar